Kaudhi County Siaya eni MCA se County Siaya koro ni kama tek kagi kwedo weche mag luoro gi yande gin kod paro mar thicho oko Governor James Orengo to kod jotend migepe mage. Koloso kod jofwambo Speaker Jojo Kode wacho ni pod gitiyo e twech achiel kod Governor Orengo ka rombe mawachore ni gisebedo ka gitimo gin mag goyo mbaka. Lidio Keyo nigi ler. Bang' weche moko liekore ni nitiere paro moro manochwal e od bura ma kaunti ma Siaya mageto thicho oko Governor ma kaunti no James Orengo ya PC. Speaker ma kaunti ma Siaya Jojo Kode okwedo wechego kawacho ni onge paro moro amora mani od bura ma kaunti no. Wakaw thuolo ni makende mondo waler weche mosewinjo ka fuong'ore oko kar kanyo. Wan kaka od bura ma Siaya wan gi ratiro mar thicho ng'ato ang'ata oko mar tich kapo nono ne otimo gik ma kitimo to nego thichi oko. Baraka thuolo ni mar lero nunu kaka od bura ma Siaya waonge gi paro mora mora gi samwa wuoyeni mar thicho Governor ma Siaya oko e tich. Okode wacho ni MCAs ma kaunti ma Siaya osebedo gi winjruok makare gi Governor ma kaunti no James Orengo ka gisiko gibedo kod romo ka gipango chenro mag kaunti no. Watiyo kode maber gisani kendo wan gi winjruok. Emomiyo wan kode gi romo mag sakasa. Jumapil nyecha wantie kode sakwa. Kendo Jumapil mabiro wadhi bet kode game. E diere karka waromo saa Asaya. Omiyo mano kik chand ng'ato. Bende owacho ni kata mana jod bura ma iluongo nyingie wechego nitiere e mudho. Ng'ama ne wacho ni chal ng'ama kelo wach mar paro mar thiche oko no ema wan go nyaka kae. To wacho ni poko neno. An awuon kaka speaker poka neno paro no. Clark poko neno paro no. Paro no onge to wakawe ni onge. Chieng' mochopo en wabedgo gisani watiyo maber kendo onge gima dimi wagomb mar thiche oko. Maling'ling osebedo ka tuomore kaunti ma Siaya. Ne chalo ka gima jod bura ma kaunti no ok mor gi Governor James Orengo ma wachore ni luwore kod weche moko magorak mane gigeto yudo kowuok e apis Governor to kata kamano mano pok otimore. Wang'eyo ni chik wacho ni jod bura ok onego bed ni timo weche magorak. Kendo wan gi chike wa moko yudo ng'ato kotimorak tikawo ne atua mager. Omiyo mano bende onge. Wan kama wadonje kaka od bura en ni kapo nono miyo rak nitie wards to nyaka itim gino kaka idware kendo nyaka itime e sama idware. Nyaka sani apis Governor ma kaunti no James Orengo pok ogolo duonde e wi wechegi. Lydia Okeyo, Ramogi TV.